Kenya William Ruto wacho ni gisegoyo mbaka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo bedo kod winjruok mano mar bedo mabor gi tulo moro amora manyalo kelo kethruok mag mwandu kod lal mar ngima e thurka. Ruto ne wuoyo Ukunda e kaunti ma Kwale kama noyuore nyasi mar lamo ka bende osingo ni nengo ngima masani turo oganda jo Kenya en gino mantiere manifesto mar Kenya Kwanza kendo otemo matek maneno ni jo Kenya oyudo nafuu. Ne en nyasi mar lamo, nyasi manoyure gi jatend piny Kenya kaachiel gi jotelo mamoko mag piny owacho. Jatend piny owacho ni en adier ni oseromo kendo goyo mbaka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo nyiso gi pache ni tulo ok nyal dhi nyime pacho ka nikech pogruok mag siasa. Niliongea na kiongozi wa upinzani na viongozi wa upinzani na nikawaambia ya kwamba sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi ambayo inasimamia katiba na sheria. Tunaweza kushindana kwa mambo yote, lakini kiongozi wa sasa, kiongozi aliyestaafu, kiongozi mwenye atafika, atakuja, mwenye atapanga vita, atapanga mauaji ama kuharibu mali ya umma ama kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Olero ni oikore ne dhi nyime kod twak kod Azimio mak mana ni arita mar jo Kenya nyaka migi maonge kiawa. Mambo yale mengine yote tunaweza kuzungumza, but we are not going to negotiate about the safety of Kenya. Oseyo ng'anyo mosebed ka ibage pacho ka gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mpango ya wale ati ni maandamano na mawe. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, do not participate in anything that destroys your country. E seche ma thoth oganda jo Kenya ywago pek mar ngima, jatend piny Kenya osingo duoko piny nengo mar ngima kochako gi duoko piny nengo chiemo kokalo e sekta mar pur. We have a historic opportunity as a people and as a nation to unlock the great potential of Kenya that has been waiting for us, to break loose from the chains, from the hostage of poverty, of hunger, of unemployment. We have what it takes as a nation to take this country to the next level. Ruto osingo loso thuolo mag tije ne rawere ahinya te sekta mar loso yiedhi lupo kod neno ni jolupo yudo sir mowinjore kaka yor bero ngima jodak ma kaunti ma Kwale. Koro mga jwang' kaluwore gi ywaruok.